Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Paco, Dugung Maria Malich. Yes, would one as Ken also said on you. You might wait yes or Yako get in. You might wait in your little game of thought. And give a you the chimu give a more. Eh, you give the chimu, no race it will reach you. You might wait yes or Yako get in. You might wait in your little game of thought. And give a you the chimu give a more. You give the chimu, no race it will reach you. Bartolomeo Warwaki. Window namana yudo window Maria kusana wire jaka yudo mwandu mupande osana yandi puja weche no ni polo to joma geno rieko pinyo gwinyore kore window namana yudo window Maria Yesu wire jaka yudo mwandu mupande osana yandi puja weche manie polo to joma geno rieko pinyo gwinyore kore duong ge pak ge loyo ge nyalo ge teko o dog na jabu jaler ni wulolo anani okwalo gi Nyasaye to chiege manyega Safira gan kurundigo yawe mondo go mika ne pini chiemo dong ne nga to mondo mag Nyasaye koro pogne odhine Uriko yomo erokamano Eric Eric apako Nyasaye malich obonyo erokamano kubiro Isaac Newton hallelujah ni wololo anani okwalo gi Nyasaye to chiege manyega Safira gan kurunigo yaye mondo go bika ni pini chiemo dong ne nga to mondo mag Nyasaye koro pogne odhine wendo nam na yudo wendo mariek Yesu were jaka yuda mwandu mopande osana yandi puonja weche manie polo to joma geno rieko piny ogwenyore kode niko kal apako Nyasaye maduong' Nyasaye malich Nyasaye mang'wono aloserulo ben yes Bishop Zaburi hallelujah ipuonja ruoth biya wuoth e yori modhiero ng'eyo madamo dhumbe ng'eyo to inie Yesu mende kecho oganda to yando lalie budho imiyo ng'eyi ipuonja ruoth biya wuoth e yori modhiero ng'eyo madamo dhumbe ng'eyo to inie Yesu mende kecho oganda mayando lalie budho imiyo ng'eyi puonja jawar ipuonja mondo adhi e polo puonja jawar ipuonja mondo adhi e polo ni ji duto manene luwo bang' Yesu nokwero kido gidagi lamo kido to ganda duto manene luwo bang'e nodagi lamo kido gilamo jawar yes achaka wacho ni duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko odogne Yesu mor maduong' manobedie polo kirwako thuondi mosekolo lwenje asinde polo ni chieng' oywagi e dala samirwako thuondi moloyo jawuond omiyo rita jawar rita mondo adhi e polo rita jawar rita mondo adhi gini nitie jomoko man gi chuny pingo nitie jomoko man gi chuny pingo magin gi pinga weche sila neno kikwayo mondo ibedie ginene to ji ng'eny ma ka kwa yiene gi ji libiro bedo to biro ginene koro leng'ane matin Secretary General abro consider wachno mwandu na to chieng' ayudi e dala ka ruoth okano to kasekoloyo lwenje ka Yesu orita jomoko wacho ni onge mwandu midhi yudi e polo akia ni ngima mosiko manyaka chieng' makoro onge chandruok gi teko gik ma ji chandorego gi to dong' gin mwandu
Mwandu nitie maruto kano crown mar dhahabu gi ngima gi mor musiko enie polo kocha. Apako jateko. Achiegni somo muma omiyo pod arito jomoko ni mondo bi sosi Paul. Pod arito jomoko mondo bi mondo asomie muma mondo awuoye kodu sani. Awuoye kodu sani. Yes. Hallelujah. Mondo awuoye kodu sani. Aleri weche moko. Yes, mano sa. Mano Larry Jobs. Larry Jobs is online. Thank you for coming. Ken Mark Jabuya. Adwana leri weche moko gutieno sano. Ogudichieng sani. Angini winja malach. Nitie wach mamoro in tomora. Wach ma Nyasaye. Ero kamano. Wasomie momani mondo iwinjie matin gi loko ma in-go e lweti no kata bang'e nyalo chako. To aparo ni loko mar ratili ber mondo wawinjre. Mondi onunga, glory to God. Thank you for it. Anyway, let me just thank for those who have registered their presence online right away. I just congratulate you. I congratulate you for coming in time. You are in time. Some will be on, you are on time, and others who will be coming later will be in time, which means they will arrive within the framework of the needed time. But make sure that you make haste to come quickly, because this is your time to receive blessings from God. Provided yes, adwan monda leri wach moro sani. Rose happiness, hallelujah. Duongo dog ni Rose happiness. Nyasaye gwedhi kuom biro. To kise biro kikia. Jomoko ni kiye mo odonjo ni to ndiko gimoro sewuok. Odonjo ni ndiko gimoro sewuok. To tap kito nena nyaka seche ariyo. Dito injili to donjo ni to sewuok. Odonjo ni sewuok. Nyasaye nigi teko madwa miyo ng'ato ka nyaka bundles mineno ywago. Nyasaye nigi teko manyalo miyo bundles. Ok awuoni. We don't limit God. They limited the mighty of Israel. They limited him. Don't limit God with finances. Don't limit God. Bundle to koro kawuoye magoto marup. Inyalo bedo gi bundles ma anakia ni ne we mna nyisie. Nitie ndalo makata siling 10. Wang moro ne wane arambe moro e piny Dandora. Iga mar prochegwen ne wani arambe moro mar tho. To ne arambe moro yoro kuru kaga kawuono kwadhi ta kono ng'ato ne miya siling 10 mag gofuko. To kura aonge go. To kendo ka chako ling to kiny ne be achaka kode noduoka gi Kiswahili mana agombo pondo, nagombo soraibur. Emomiyo ang'e jomoko wacho ni kenda aonge go, kiotimore nade. Koro seche ma giwacho ni gionge go, ka gitimo neno ni gionge go, to gitimo mana gima githiano ne jomoko, ok githiano ne dhier manomako gi. Kevin Otieno Mas Oteko is online. Yeah, duong' gi pak gi nyalo. To ne sano nago no penja niya gi Kiswahili, tinde ka nyalo paro Kiswahili ka. Ni ndugu yangu jana ukwa nayo. Leo pia unasema unaniomba pesa. Wewe ni mtu aina gani? Ni nyoro nyaonge go kendo ka wuoro gi por hakore ni kete bana. Yani yano wang to yano kuot. Jachien dhier wuotho gi weche ariyo. Jachien dhier. E gima nafwenyo jachien dhier wuotho gi weche ariyo madongo. Odhi gi ich wang ma is unsolicited. En gi ich wang ma ok ondik ni barua. Mano jachien dhier biro go. Jachien dhier ok dwar adieri. Mare ni owuotho gi ich wang makas. En gi ich wang makama ich wang no ai. Akia ni nyaka gimo koni adieri mopenja adieri ni mano wangum na iyi ngajo penja mana ya ni to ndugu
nyoro ji yonge go kawuono be yonge go be I normal adieri nyoro ji yonge go kawuono be yonge go be normal adieri Evangelist David Jesse Marinda. Thank you, Marinda. Would you tell me if you are comfortable with our dialect or you'd need a translator can mix the language, but I'm talking in my mother tongue, our dialect, you know. Ko mano je kindu di wuotho ge mano kai to mocha ku di wuotho go mano en gi to no ni tie Roma 1 kai to bi ben go to bino be ni Roma 1 bin mare en yam de kindu di no onyalo keti mi to kuna kai yo se wan te kun ke de ke ngor mano je kindu di mani ni di ti en no kongo awacho ni en gi chwang tengi chuang magi bunyi sita dieri ok ni wuondi openji ni nyoro ni yoge go kendo kawuono be chaki yonge go eli ko galero kamano kumbiro lai kaito arwaki eli prophet eli nyama nyesi be kawuono ka sitio kara nyaka manyi kaito uwuotho gango de chindu dier ka dier dwa tamore mondo kik weyi mano tok na yal ado punjo lweny moro ka mano tok na yal to kara kamano mano part of lweny ka ja chiend dier dwa ni mondo kik dier weyi mokwongo ina dier ma wang'oyi nikech ng'ato penji mana niya ni to nyoro nyi onge go to kawuono be chaki onge go ang'o matimore kodi ang'o matimi ni to yawang to ka to namba ariyo to luwa gi kun kae to yawang ta kun kai to we okuot ni the chin the kiti ni we yang okuot kai to we kuot no mi gimi luongo ni ngai o kai to ni dear thing yo which kuot no mi gimi luongo ni ngai serulo alo bena ero kamano apako Yesu ja Nazareth. Glory to Jesus. Koro mi gigo koro wuotho go koro itakuna kuna itakuna wanga tangaran yo pin bideji chien ma ini da yuri malik bok ya kala lamu yuke ya ni manu uyo na marai koro acha na lamu yuke ni ko na ya kwa pesa manu je chiru dir ti je chen dir biro ti bok ba ber je chen dir kenu jangat ne gimo me yo moko wacho ni diere nje chien kenu jumo jo moko wacho ni diere kuom ninge chinga mo dier kata lwen kikitinye ne dhie kode nikeche en onja chiendro nyalo kawo gik moko dwano yak gik moko kanyo mana tim mane joma ne Saulo mondo mane Samuel oro yes oro ni mondo udhi odega ka ruoth joma le kai to gin gineno gik moko machwe magene wangi kai wacho ni magi gik mowinjore timo misango to yamba gigo kro dhi timo go misango maka bana gik mondo dhi tere palace mondo dhi cham or yamba kendo dhierno keto ji gimiriambo meneno open lies chalo ngamo pundi kuema yo ka chien ne koni method moro mar kwan maka jatelo ja moro me mano ni oko yote to witi woro ni polo wawe kanyo muma wacho ni ya asome Samuel mokwongo 17 sola to matindo piradek gachiel piradek gareyo piradek gadek piradek gangwen to kodabich to kiero te chak somo sitori no te en sitori Daudi Ombai Junior John thank you glory to God lich kane ji owinjo gima Daudi owacho ne ginyiso Saulo mi Saulo no oro ng'ato mondo ome Daudi nowacho ni Saulo ni chunyi kik nyosre nikech ja-Filistia abiro dhi kedo kode Alex Okenda erokamano nera Mombasa na wadongo go moherega ahinya glory to Jesus yay koro ni ami topic ni ya lwenya niloyo chien ema biro nyiso wani ya kata mabidhi loyo to gimoro moloyi chien gaja ok inyal biro
nwa kata waru ko tami mano lweny number 1 lweny mar number 1 ni kata lunga waru ko no tami kai ti biro ni mondo wagol ni lweny wagol ko di goyo lweny kata ka en Goliath mar dhier na winjo ka ng'ato wacho ni luongo Goliath ne gi go duto te to gima lich momoko e nyim ng'ato ni donge ni en Goliath otamore mbele jo kino lemo oyenyo othiano nikech omako joko mafuanda odhigo koro nitie lweny moro manyiso ni kanise loe kor kinyiso an dhi loma kawuono gimomiyo ji mang'eny ok lo gimomiyo ji mang'eny ok lo kata prophet lengre wi mo wachi ni bakura gi bakunde yes okabdiaki okayanyero to be inge maler nitie jomoko madhuma ni ngeche kinene ginyalo dhuma kamano onyalo wacho kata ni chumbi tabla ni mano bodho motieko mana onge gogelo lakini kata kamano gimomiyo gilemo to lembgi nok chop kare no ningech ng'at magimiyo silaha ni gimiye silaha mokia silaha gi bokia to silaha gi bodwa kawogi to lweny mano osego be onge nitie lweny ma ng'ato nyako go mokwongo kor koloyo lweny manie mbele ne lweny ma ng'ato nyaka go mokwongo number 1 lweny nyaka kwongo lo lweny madalau nyaka kwongo lo lweny madalau Daudi okwongo lo lweny madalagi moloyo lweny madalagi mane owacho ni kano kwaro wuonegi to dubu nobiro dubu wawacho ni kano wali kete dalau Tetamori meringo bi wacho ni nyuchine madala uko kidwa kedo gokoro ni keto manade ke in ko anyola ke ni timina anyola ne timina mago weche mag ngoche musa inya nikech wasetiyo gi dhok bara anyola no kata na setiyo kode to mago weche mag ngoche ni kapok loyo jochiende mag anyola kate dar bibi mi dhi dag Amerika mi dag nyaka Korea mi dag nyaka England mi dag nyaka India mi dhi nyaka Tanganyika Pemba Ugunja Zanzibar Kiakure mi dhi nyaka Nigeria ni ringo di juchine maganyolo keti ringo mbele kai to kedhi kono tetuoni ni koro ki yudo kama ko idwa dhi loyo tiro ke lo nitie kama nyake chak goma nyake lojo chiende baganyola mag kuong mag bisiko mag miere yes kiselogi koro ka ng'ato biro nigi gik moko modwa ni mondo medgo ikone ni no waweya ang'e lwenyi kakigoye kata mok chal gi macha to ling'a nikech wapimni nikech mana kalo chamane tek awacho kinanuoyo nitie jomoko ma lwenya mar yudo warruok ni otame yudo warruok en lweny maduong' kabisa otame to ka tinde jomi neno wayalore gigi magi to koro kia kata litwarruok omiyo giketo wagi weche gin joma nyambla mano donjo ling negi donjo luchuru negi donjo gi yienda mbewa muma mawacho ditijo mano donjo gi yienda mbewa yani gap moro maduong' e kind tado kod kor ot ema negi donjo gin kata drisa no gidonjo drisa kanyo gweth donjo drisa muma wacho na bro yaw ni drisa ni mag polo gweth donjo kor gweth do tamo gidonjo kanyo kaito ka gisedonjo to Paulo ema wacho maler ni negi biro mondo ging'i ni to thuolo mane ma wan go to kadi gisebiro magi donjo gi yienda mbewa go jo yienda mbewa waruok kanyo jo yienda mbewa ginonge lweny magi loyo ninge kubere yiendo lweny mar fason oloye obere lweny mar chiemo oloye obere lweny mar ot oloye obere lweny mar lamo oloye obere lweny onge lweny moloyo onge nikech en gima nokele obiro ng'iyo thuolo mauru to koseyudo ka pasta ukara bisobura oi to yeye gik moko ka to donjo kanyo to chako kudni mathine ma to ringo yes koro kata mielo miende ne masanda ne madwa wuok oko mayecho nyaka danga onge ng'ama kea iwacho ni bas ma Nyasaye tinde kalimowa kata yalo mna gigene moyala gigene ni en yalo to bire kanisa kanyo to yala gigene moago mag ramogi moago gwengi mobiro go modonjo go kanyo ko piyo jojero kamano onge koro lweny nyake kwongia Daudi wacho ni kana kwayo rombo wuorwa to dubu biro Saulo winja mano karwake woche kendo mano karwake nokating'e baja
Nadia make gelweta na yeche nyowe to siburbe bio chako biro ni milo regi gige wura na yecho complete double na go gi double luenye kuongi chako gi dalau ka ngoro moro ne nie mo mato nyasaye no dhi opake momi echir ngoro moro miluongo ni Gideon bo jo as en okiare nyasaye to kani kode to en okiare Gideon to kwa nyasaye oyude ko pondo sana nene go nyim okwodore ya wato warumo to gidi nego watete tuone biro nego watete gidi nyito se nego woro gidi nyito se nego nyamera ya warumo isa dia lel mami yoro ke jote warumo mano Gideon makajo as to nyasaye opake nyasaye opakata dano kare di tiwe chiboko bachwa wiye maki choke wiye kabisa karo nyathini no boduogo di grade moro mofo kuongi chwade gi paki chwade pap kurki kori ni winjo wuode luo kato kuno dhi ni maber iwinjo ukegi nene kato kuno dhi ni maber kuro next time tim kama kuro di Gideon no kongo paki nyasaye omiye pakno ukone ni Gideon wuode joas ingamba lich. You are a mighty man of valor. Where was it recorded in the Bible where God actually I don't know how to describe it, but he kind of flattered him. He kind of flattered him. Flattery that brings generosity of courage and audacity to move forward to face the enemy head on. I would add. Go gisani opake mo pake kose pake to kodi winjo nyasaye ni kodi winjo Gideon kenya nyasaye ni kodi to Gideon no paro to wacho ni kenya nyasaye ni kodwa kenya nyasaye ni koda nyiri tango mo mi aringe nyimu osika malich bechalo kama aringe nyimu kuong malich bechalo kama nango joge lawa nango to gik mane wacho ne Ibrahim Isaka gi Jakobo to ere gik nakwanegi to kai nyasaye adieri rita neka nyaka pim nyasaye yudo asewinjo gik mang'eny ma ilo ita koro ma nyaka pim mondo gen to nyasaye adieri yes nitie jomoko makadhi e lweny to be ok opim en odhi adhiala oi ogaga lweny gi thorax nitie kabende gine ne moro kudi ni moko machalo dede machalo ok gin dede to gin gine iluongo gi cephalothorax yani ng'ute okipogi gi wiyi oriwore cephalothorax so agoge ni oriwore ga ng'owa kaka jomoko nitie ikia ni mano agoge mowinjore oketie gine mar yie oningo oketie gine mar yie ma wiye bende oningo oketie ogudu yes okia pogo give that type of vertebrates, whatever you can call it them biologically, that they belongs to the vertebrate companies or those insects. But they have, you cannot distinguish their head and their thorax. So give cephalothorax. You watch it. Kuru Daudi bende ngane dwaro mondo otimre kamano mondo kik ng'eni ma wiye ng'atno na Saulo dwani mondo chal kudi digo mondo umre ne jasigu ni mondo jasigu kik nene wakati wadwa sewero bose panda Yesu ipanda elondani ipanda kawuono Jehova ipanda elondani pendo ber tipandi wen nitie sami pendo to gi sama ok pedi nitie sama nyaka pandi to gi sama nyaka ok pandi koro wawete matime gik moko kawakia koro Daudi okono ng'at miluongo ni Saulo ni weya adhi kaka dwadhini adhi kaka dwadhini adwa dhi nyonora gi ng'at ni nyodo ng'at yado jojo Nyasaye Yesu pakuru weringe nyimu kuongelo kuong moro mineno madala uni momi pondo momi kata dalo kidhi magotieno maka ng'ato romo kodi ti ok idwa nyisi samo dhi duogo nitie joma timbe gi richo ni tich moro manyo yudo to jogwen kanye to anyuola ma koro dago anyuola ne mano gone arabe dhako mono kelo na gweno moro no kelo no duma kae to segone garambe kae to tide ni odhi dala godhiambo kae to mondo kosegweyo gi min gi to pondo nikech nitie joma ire ka ng'ama iri kanyo to an kata am na Amerika
ade agu ching maria bagari kata nalo bana uge gari kata riembo kata wuotho bagetienda itema ne ramon ne giwagi ningeche lweny makanyo na selo. It's a done deal. It is a done deal. Nitie lweny ka ok loyo ma kami ae erokamano migosi kosore. Yes, duomo dogre Yesu. Glory to God. Erokamano kuom ndiko gino. Koro iwinjo owacho ni yani weya kisungu dukete maber. Let me read it in English, and then you get the impetus, you get something, the flavor of it. Nitie kamoro kanyo mametna madwa ni winji. Owacho ni 33. And Saul said to David, thou art not able, you are not able, you will not be able to go against this Philistine to fight him. For thou art but a youth, and is a man of war from his youth. Don't be intimidated by experience from the camp of the devil, because the devil doesn't know the future. He relies entirely on past experiences, but you are dealing with God who is omnipresent, God who understands the future. What is wrong with you? Yes. Niko ringato no se niko ni se pa mu ngato ko di lemo e got io che ko ino di lemo ko ni jachien pa bu jikono. Io nge ga kili mena de be pachiti you. Api gimani gimilu ni wi ma yiti chogare no ni wi. Ben ko bongo ba menyano synthesize to synchronize with it. To you know the answer. Hallelujah. Dung ge pat ge nyalo ge loyo ge teko. Dogni Israeli. Korokore is a man of war from his youth. It doesn't matter. It doesn't matter whether those wars were won before my mother was born or before my grandfather or great-grandmother was born. It doesn't matter. I want to face you head on. Dan Ogembo, thank you for coming online. And then, and David said unto Saul, thy servant kept his father's sheep. This is what I want you to draw something out of, which is very good. Yes, you can use what you have kept, what you have preserved to fight this current war. And you can use those tactics which you have kept. Yes, you preserve them. God is not in the business of guesswork. Apostle Odindo Joseph, thank you for coming. Thank you, Bishop. Thank you, Apostle. Yes. So the narrative here, or the connotation, and yeah, while I was keeping my father's livestock, yes, the devil came, and I used to the experience that I gained, plus the current ramification, modification, restructuring. I have applied those strategies to defeat them. So that is exactly what I'm going to do today. Nyasai kata luenje bila no moko manine ni kale luenje boko ni kale ok ni kalo ga kala na we ayen ni kalo gi mondo ge kony itimi neno kawuono be ni joktim neno kaka neno nyathi ne timo neno ka Daudi ne timo neno waluongo ni nyathi sano ne ni nyathi samane no sani joktim neno maki ni dwa timo neno ahinya to joma no donjo gi lochuru mano donjo gi na bewaka biro goyi ahinya jowadwa moko mandiko ni no yudo degree ni no dhi yudo bachelor moro mar anthropology kata no dhi otimo bachelor moro mar gidene mar Greek
En gima chola moro mar Greek, en gima chola moro mar anthropology, moko notimo kia structural kia ngoa, moko notimo kia ministry mar kia ngoa. Kaeto odhi odonje warruok ka. Embe koro en gi mumbe, embe oyalo, joma yalo be yalo. To kaeto koro otuoni weche, weche mag timo neno go kuodo wich, neno weche mag kuodo wich rade. Neno nyaka tim, nene wa Nyasaye. Some people, let me explain this. Some people are trying to outgrow the Bible, and they want to outwit God, as if this is above your scope. Mawe uriekodi. We ngato timate maneno. Wa ngato timate mama wiye kuote no the other. Karo kan nyakatimiano. Nyaki nyiswa ni to imenika, where are you from? Daudi kono ngane ukono Saulo ni kane akwayo mage manatimo. Okay, na giba musika sikari musika lwe. Daudi no deko Goliath. Ogoyo, odego, okawkida bi, ma nguono kapo kichopo na kite bi bage nguono. Kuongi winyi kama Daudi ai mogikeno. Yes. To imbe kapo gikeno kuongi nyiswa history mari. Nyiswa history mari gi waru kono kaki wuotho go nikech waru kidwa lembe din to dinde nitie madongo minyalo lembe. Inyalo lembe dinde nyaka mirwa ketego. Yes, merunya tego manitie mar kwero, mar weyo, mar dhi wuoth, mar chako chiemo gi mar tiko chiemo. Onge tabu, mane dimu. Kata kamano, to kidwa wuotho warruogwani, to nyaki nyiswa ni akanye to dhi kanye mondo wang'e ng'ama wan go lweny. Ng'at miluongo ni ng'ato ni Joshua ma wuod Nun. Ka lweny lich Jericho, odhi romo gi ng'ato konindo kanyo, to ng'iye, to penje ni jakorwa koso in jasikwa. Yes. Jakorwa koso in jasikwa to oyaya neno to wacho niya anachung jatend lweny mar Nyasaye mar Israel kendo Nyasaye mangima kanyo to chiemo na ler gima kamo mawuoyo ni Nyasaye mangima mondo ibi winji ni to kare Nyasaye ni nitiere sama ne ji paro no tho mano biro lero ni abiro puonjo wacho ni ngech mai gima chiemo go mai gima Nyasaye ogwedha go sani duonge pak ge nyalo dog ne Yesu. Koro Daudi kosetimo neno to ngane Saulo ni ne omiye gigene mondo dhi galweny. Kawuono ji dhi gik moko mang'eny lweny ma ji omiyogi. Omiye nyaka kat ka isim ni mondo dhi olo go jochiende wadala gi kat ka isim. Ng'ama nochwe Nyasaye manochwe Nyasaye nochwe nango Nyasaye nochwe ane madala ne we nya baskoro puonjre lemo mar dhi wuoth Nyasacha geno kuomi ka dhi wuoth kik achwany tienda e kidi wuoth maber arom gi malaika duto te nyaka joma notho ma jotakatifu duto winjwa yelemo wa ruoth wakwayi winjwa dhi wuoth gi kwe dhiyo kidhi chwanyo tiendi midhi yudo kono kata kok ichwanyo tiendi dhi chwanyori ni ng'ech wuoth to midhieno idhi golie kom timiyo ng'ato mane sechako chwanyori idhi tokni chiemo ni koni jogo ni awa en self service ine mo kasere to toko ni moket ni gima ok hero ba iwang mohol ma do dhi oket ni sikuma tiende sikuma madongo makechka e mondo dhi ohol kae to kidwa ringo to oket ni kete choke ma iwang ngeche na sechako ni jadhier ya wang jadhier be kedhi go wuoth to chani ichwanye mana matin kisechwanye timo ng'onda goda chiemo ang iduogi kwaye ng'ono gi to ka uduogo kati wuoth wuoth ka jobe ngono kiuduoge korio be kwaye ngono yot ningeche inyalo kawa kama no dhi dala ne seling 500 ikaw seling 1,000 timi tiko di wuoth maber idhi ng'io go sikari uko dinge na chwanyore baliti wara iko ni manga maraoi manade manga apako Yesu were kayuda sana wawere moroka ipuonje ruoth mi wuoth ori modhiero ng'eyo madabutu be ng'eyo to ini Yesu mane kecho ganda bendo lalie mugo imiyo ngi puja yawa puja mondo dhi tewinjo kapoka lemo tawacho niya inyalo lo lweny kata ok ochal gi lweny mane goyo cha lakini ningeche ne selo lweny cha mabe nyake lo lweny cha
ise loyo ma awuyo gi jolweny achamo choke gi jolweny jowadwa be ung'eyo ni muma ok nondiki ne jopiny gik mineno ndike buma gi tetetetete magi gik manondiki ne kanisa gi jok mog'eyo Nyasaye omiyo kik ine ni nitie ng'ato maweyo oko ni dang' aweye yalo muma ni kae to ni mano koro negi no jalweny mondo Nyasaye konyi nyaka iwinj mana gima wacho ni ne kapok ilo lweny madala we chandori jochiende mag town biro goyi kendo gin biro goyi buk gino gibi goyi ni gichombi ter kik iwoni jochiende madala chalo gi magweng'u mag laro lo ni mag gik mandineno jochiende ni ma alo gitieko kiano biro oba odosero chiega kiano timore nade kiano ni diek nochamo puodho kiano walaro kuta sigi kiano mago jochiende mag dala koka jochiende mag dala gote mayudo loyo yom kabisa kapok ng'ato loyo jachien man kuome en kaka dang' loyo jachien maoko Daudo kuongo lo makaka koko odhi olo machando jo Israel koro odhi oloyo jochiende machando jo Israel owacho ni jogi ng'ani nyanyo jo Nyasaye to en kada nyango kokalo ok ng'at mong'e singruok en dende mang'eny en gi gine luongo nang'o accelerated hormone growth mopok nodwang' ema en go ni kendo neno mana Daudi ni gima Daudi ting'e e lwete ni kede oneno ni ting'o na kede oneno mani ma winyo do cham oneno magala Goliath ok nen maber nen gi tuo miluongo ni acromegaly. He was suffering from a disease called acromegaly where you can't see, you have a blood vision. You can't see properly. Let me tell you, when you are in Christ, the devil doesn't look at you and recognize exactly who you are. You will never know unless you let him know. So, kuangelo lweny man kuomi kaeto ilo kor kinyalo dhi lweny mondo ilo lweny moko ma oko. Wan kaka jo Nyasaye mawar wasebedo ka wan gi problem nikech ng'ato dwaro ikonye lo lweny moro ma oko to wuno lweny ma kuome to dagi kata ka yalo injili to injili no dhuro mana ng'ato odhuro mana chiege odhuro mana chiege odhuro mana chwore odhuro mana nyithinde odhuro mana mondo chak kode mondo lo lweny otame aburo duogo ka kendo to walamnie ng'ato Nyasaye kiwinjo kigwedhori indiki na inbox kiwinjo kigwedhori watudre kendo sama chielo kiwinjo kigwedhori kikiae chokruok moko kicholo sadaka. Yes, mondo Nyasaye obed Nyasaye kala kamano Nyasaye mondo gwedhu walemnu Nyasaye baja teko omwami iluongi ni were manyakalaga obong'o achiel kende maonge moro machielo mimedo agodiero kamano Nyasach Ibrahim Nyasach Isaka kod Jakobo Nyasach okinyi kabara erokamano kuom odhiambo sani erokamano kuom odiochieng' kamano kuom otieno kamoro amora ma ng'ato nitie agodiero kamano kuom weche tema in wuone timo kaka Nyasaye igwedh ng'ato ka ng'ato kuom wach ma giwinjo lochne ng'ato konywa lo lwenje mag miere wachaki wuoth gi e dala charity begins at home Nyasaye moko lokore eka wabedo gi neno eka watimo neno ne jomoko ni Nyasaye oseloyo agodiero kamano duogo dogni nikech ng'ato ka ng'ato nonyuol kama nonyuoleno nigitie gimomiyo mondo neno gagoro mang'ongo obiro dogni Nyasaye obedo jaloch apako ikenda agodiero kamano kuom loche weche te imina ng'ato chiemo gotieno sani Nyasaye kata pi madegi modhi changie ng'ato makoro parore ka koro piny dhi lil makoro dwa dong'e otandane kende ka en gi rem malich kata ka en gi parruok joma nigi depression Jehova keto gi lweti joma nigi tuoche mag chunje mamoko gombo dhi dere moko gombo wuok moko gombo dar Nyasaye wuok kodgi bednegi Nyasaye mar ng'wono Nyasaye mar hera nyisiri kata sida nyisiri kaka ni nyisori e mach ne Sadrak Mesak kod Abednego anami nyingi duomo nyaka chieng' kuom loche weche te e nyingi Yesu Kristo ma Nazareth amen Karen erokamano Pastor Overseer Saka erokamano Jakokoth Nyasaye mondo gwedhu uto duomo dogni Yesu Kristo. Hallelujah, glory to God. Eli no jami dekire nen gi tuo ni acromegaly nen gi tuo ma dende to yenya accelerated abnormal growth and he was not seeing properly. Yes. Jachien matuore ni betami loyo ni kadi jachien
Nyasaye mondo gwedhu. Hallelujah.